Eric Okeyo ma en jakom machon mar riwruok mar kembe mago machiwo arita. Wadwa go mbaka kotenre kod kaka sekta no osebedo kadhi e pacho kae. Bende wadhi ng'iyo chike moseketi kata ma bende gombo mondo mi oketi nyako tenre kod chudo kata bende ng'iyo ngima mar jogo ma bende chiwo arita kotenre kod wechego mag sirikal. Oimore anya Eric chaki mosa nyadichiel kendo kapok wachako twak. Iriyo nade? Ariyo maber oimore Lydia. Kwa chako to nyiswa ni to wechego mag arita michiwo gi chukdar ma pacho kae osegi kanya kasane king'iyo gi angolo mar jalo mabende ne en jakom mar riwruogno machiwo arita ma kamae. Neno nade kita kata chal mar wechego mag arita e pacho kae kawuono? Ero kamano Lydia, kawuono ka wang'iyo chikego kaka dhi ohala osebedo gi buok kinda jumbe adek madhi 4 mosekadho kaluwore gi weche go mosebedo komakore e oboke mopogore mosebed kigolo gi jalno motelo ne migawo mar piny owacho mochung' ne wach mar arita kwe mar chukdar ei Kenya kae, jal miluongo ni Fazul Mohamed mosebed kachiewo okinyi kokinyi gi obokni mopogore ma ok obedo gi yie gi chik ma noket gi jong'ad bura jolos chike e bunge to gi kata chik mantie sani. Wuoyi no gola chike ne en owuon makoro kelo koko ahinya e ohala nikech pesa mowacho ni mondo wachul chukdar opogore gi pesa ma jomokawo kuomwa chukdar mang'eny gi bende en piny owacho 70% ok chulwa kata pesa midwaro ni wachul chukdar ni. Kamano. Erika, nentiere e nonro manotim gi KRA kata duol ma bende choko osuru ma pacho kae kane gi wacho ni kembe ma bende telo ne kaka jakom kembe go ma bende gin mago chukdar nitiere kaka gie poch solo osuru mano be adieri ka bende awinjo ke wacho ni seche michiwo chike go nitie chike ma bende okutenre gi chike ma pacho kae kata kamano wacho osuru wacho ni en gino ma bende winjo bed ni ng'iyo gi ji duto are oganda go ma bende tiyo ne gi nyaka oganda matiyo. Nyiswa ler mar wach ni hewi bedo ne gi kwepo kata girem chulo osuru kaka winjore. Erokamano kuom penjo no, en penjo maber. Ne oboke me ringo e mbui kawuono ka en bende owache mana gi jal miwinja wacho miluongo ni Fazul ni kembe mekwa mag chukdar oselalo tamruok chulo ne piny owacho bilion 14 chiegni gi nus e Kenya kae. Gimotamo dhoga en ni Kenya Revenue Authority jochok usuru mag serikal nitie gin gi jotelo e kweth mopogore gin gi jalno miluongo ni Commissioner General, gin gi board, gin gi Commissioner of Domestic Taxes machoko kuom osuru. To kambi ka kambi nigi namba mare mochulo go osuru. Koro okane kama ng'ato nyalo bukore to wache ni bilion 14.6 waselal kapok wachulo wan jomage nikech ng'ato ka ng'ato nigi namba ne mar chulo osuru mopogore. Koro sami wacho ni nyotim nonro moyud ni bilion 16.6 pok ochul, KRA ong'eyo ni jomage ma pok ochulo gi. To KRA nigi chik mar ni kantie osuru ma pok achulo to gibiro ndiko na barua, gibiro luonga to wabedo piny to wang'iyo ni adier osuru ni onega chule kasto wadonjo kod gi e winjruok. Chik oyie nyaka gi unyalo winjoru e chulo osuru ma mos ma jachul osuru pok okwedo ni e ng'eyo mare owinjore mondo mi piny owacho. Magi gina gik mawuok nikech nyewa wacho ni jal miluongo ni Fazul ni ketho tijni onego teng' lwete mogo mondo ring owuog e apis nikech en emo ketho wechegi. Kawuono koro wuewi Kenya Revenue Authority en ok oja Kenya Revenue Authority. Kenya Revenue Authority be ok nyal tero jalno ma pok ochulo osuru ir jatend chukdar miluongo ni Fazul ma bende bedo ne ofis bende wapenjo to bedo makare nikech ndalo ne onego bed ni norumo pok wang'e ka be nomede. Koro nye wapenjo gik mancho wacho gi ne wapenjo ni
chik no wuok go kure nikech chik ni jatend migao mar chiwo tije e Kenya nyadendi Florence Bore be nyicho riwore kodwa ni gigo ma rawera miluongo ni Fazul ni wacho onge chik omiyo monde wakwedgi. Koro wabe nyicho wanyiso jowa ni kweduru weche Fazul gi onge ochiyo kodgi e ode gionge act miluongo ni Private Security Act number 13 of 2016. To nitie moro miluongo ni Labor Institutions Act section 46 mawacho ni mana jatelo mar migao kende ema nyalo wacho ni omenda ni emonego chul. Ok jal moro miluongo ni Fazul man ndika go boke mag office mar ker pile pile ka gima en jatich office ker to bendo ok en jatich office ker en jatich mar board mar Private Security Authority kuma bende ne ane jalup jakom kata ne wandike kane an jalup jakom kanyo. Board no en board bila mora e boards maloyo 300 mag serikal. Fazul oktine office ker omiyo onego bende kaone ondamo mar chik mar kum ni to ng'amo yiene tiyo go boke mag office mar ker ndika gik moko mabara mach maonge chik moruga ruwa pile pile. Nya wacho kamoro ni onge chik mane tok Fazul ni managi oboke manonyuolego go pande kende. Eric Okeyo, haya. Ng'ato nyalo wacho ni Fazul dwaro mare en mar bero ngima chuk dar. Aneno ko wacho ni nitie omenda mowinjo bed ni chulogi kaka salary kata kaka pesa no michulogi giko mar kako sara wach kamano. Ng'ato nyalo wacho ni en oteo mana moro mi olos ngima jogi odwa gole 1010 kata 15 ochore nyaka 30 na jogo modak Nairobi kaeto 27 ne jogo mantiere oko mar Nairobi. Dier nyiso chuk dar mane ni sani nang'o ka en to paro ni Fazul to dwaro ne gimana maber to in kaka jakom kod dwa mani gi sik chien kacha ok idwa ni mondo oket ochwal weche go kata chike ma bende koro dhi medo gi omenda moko matin e wi osachgi. Lydia nya wacho ni nyicha wacho kamoro ni Kenya ok en piny mar rabolo ma ng'ato chiewa to wacho wachne. Chuk dar gi wandiko gi 2.5 kawane ni chuk dar ka chuk dar nigi dhako kata dichuo magidak go. Nyasaye bende osebedo jakorgi giyudo nyithindo dhi e sikul gidak kamoro to wasebedo ka watemo matin mwayudo ni wamiyogi. Kuom ohala ma wan go e Kenya kae kaka jogo mago ohand chuk dar 75 ewi 100 mag customer mekwa gin migepe mag piny owacho. 75 ewi 100. To migepe mag piny owacho gi wacho ni gichiwo contract kata mal ne kambi mogo nengo mapiny mogik. Nitiere kembe kawuono ma pod kwayo $15,000 20 to omigi tich gi kembe madongo mag piny owacho. Ka piny owacho ni ema chulo pesa manok ne ma Fazul wacho. Fazul ni to koro wuoyo koa kure nikech chik bende ok omiyo Fazul teko mar wacho pesa ni. Wawacho ne chuk dar manena sani ni herowa en ni wachul gi eyo makelo mor ne gin to kelo bende teko ne wan nikech wan gi loan nyaka wachul, wan gi matokni mwakawe loan nyaka waol ne gi mo, wan gi jo tich moko matie apis mok dhi oko waluongo gi dho wagunda ni non-revenue earning staff to gin critical, G in human resource, G in finance, ok gin revenue earning but they are a critical part manyaka watigo e monde tijni odhi maber. Koro nyiche ne wawacho ni piny owacho onego kuongo bed piny owacho niya to wan wanyiewo chuk dar kuom kembe gi siling adi monde ka ng'ato bi miluongo ni Fazul maonge gi board mawuoyo wi chik ma bunge pok omiyo regulations. Ahero wacho ne jowinjo kata joneno kokadho kuom luor mamiyi Lydia ni chik mar Kenya wacho ni chik mora ma jobunge oketo nyaka bed gi gigo miluongo ni regulations. Private Security Act number 13 of 2016 nyaka kawuono samwa wuoyo kae onge gi regulations ma parliament osekadho manyalo nyiso niya mae gimonego tim sama ma ok otimore. Ka chik nitie maonge gi regulations nyiso ni chik no ochung' e tiel achiel. Kasto board ma Fazul tiene ne an jalup jakom kanyo.
onego bed gi board members 11. Nyaka sama wawuoyo ni nitie board members 2 kende gi jakom. 9 pod onge piny owacho pok okelo. 9 gi wuok e migepe mopogore opogore. Jatelo mar manyo weche mag arita miluongo ni National Intelligence ni kanyo, kata jambetre mare. Nitiere ogai mar obila e Kenya ka Inspector General ma Police kata jambetre mare. Nitiere jagoro mongirore e weche mag arita kata jambetre mare. Jagoro mar weche omenda kata jambetre mare. Jagoro mar weche ndiko ji tich kata jambetre mare. Nitiere jatelo mar jogo Kenya Alliance of Residents Association joma tiyo kodwa. Wantiere gi jogo miluongo ni Kenya Private Sector Alliance, wan go e board ka. Koro kasto ji 2 motelo ne jomondiko chukdar to gi ji 2 motelo ne chukdache gogo. Koro ji 11. Chikno wacho ni ka board pok obedo gi ji nus mar mano ma gin ji 6, Fazul ok nyal chiwo chik moro amora kech Fazul en jatich mar board. Koro kawuono Fazul ni office, board onge. Chik ni onge regulations. Nyiso ni gima Fazul ochung'e onge. Ochung'go pande mare mawacho no ja Kenya gi kalatas mawacho ni nonyuole Kenya. Kende, e gima wasebet kwa wacho. Terik motenre kod wachno kapok awuok kanyo no ka Kennedy Odhiambo mabende en janeno marwa. Wacho ni sani ngima osebedo ka jiwore kendo nengo ngima obedo ka ng'aore, to kata mano wacho ni osara mane chulo chukdar higni 6 mokalo ma pod ichulo gi kawuono. Wacho ni ma ok en gima ber ahinya nikech moko kuom chukdar gi bende gin jogo man go tese kendo gin jogo manya gi digri. Wacho kamano. Nyiswa ni to bende nitie chenro mane ni chukdar inyal chul kaluwore go tas mare koso tek ni chukdar to kata sombi somo nyaka Oxford iduogo kae pod in mana chukdar ichuli mana ka ng'ama ok nyono skul. Leria wachne. Mokwongo awachni ni an awuon ni nachako kake chukdar. Natiyo tij chukdar Kisumo ka e kambi maniluongo no Peace. Atiyo Victoria Nile Patch. Atiyo Octopus Night Club Kisumo kae. An awuon nachako kaka chukdar. Inyalo chako kaka chukdar timedori ameda mos mos. Imedori ameda mos mos michop kamoro. An awuon nachako kamano. Kennedy ok wach adier. Osara gi nomed gi mogik higa 22. Imedo gi higa ka higa gi jatelo mar migao no miluongo ni minister gi legal notice tarik 1 ka tarik 1 dwe mar 5. Koro miyo wan wayie ni wanyalo bedo piny e mesa wawach ni to nego chul chukdar pesa di. An gi ji kata ofisa manochako kaka chukdar to tinde gin e finance department. Asebedo gi finance manager mosetiyo na higni 8 to nochako koda kaka chukdar. To kawuono en gi master's degree be opuonjo part time e university. Koro nyiso ni chako kamoro ok moni leko maduong' mondo isudi. Waikore wadwaro ni wachul maber. To joma chulo wa mondiko watijegi maya nyisi ni 75 ewi 100 en piny owacho. Ema chulo wa pesa ma ok rom marawera Fazul ni. Koro gogo dhoge kamoro amora mondo ji owinj ni ene modwaro ni mondo chul chukdache pesa mang'eny moloyo to wan walalgo. Nikech pok obiro mondo winj ni to pok obedo piny mondo sirkal owach ni tang'o momiyo board no ne waketo jagoro mongirore mar omenda mondo ng'i ni wach mar lowest bidder onge gi nyiewo service ni ina mana manyalo yiene jo ohala ochul pesa ma sirkal owacho. Kawuono sama bede studio kae mshahara ma legal ma approved gi sirkal gi minister en 15,000 gi 16,000 ne chukdar mar odiochieng' gi chukdar mar otieno. Kuma 30,000 ni owuok e pach Fazul kochiewo e ode. Oonge chik. Otang' ni e chik achiel ine. Ka bende pod wawinjo kotenre kod pach moko kuom joneno Eric no ka Joakim Osoti to wacho ni chukdar tiyo matek kendo yudo ka samoro gibede dho kuonde moting'o mwandu maromo billions to kae to ang' osache to moko yudo ka osach gi deko. Leria wach kotenre kod deko mag osach jogi kembe moko yudo kunyo bene chulo gi to poko chuli kata kamano gineno ka dieri chenro mag timo ohala to dhi mbele kendo jogi yudo omenda to omenda magi to bedo ka wacho kanyo ni samoro deko kata bang' dweche kadhaa koke chulo. Mano Joakim Osoti duoke janeno no Eric. Joakim Osoti wapimni kama
kembe opogore, kembe gi law 2,500 e Kenya ka. To customer 75 ewi 100 en sirkal. Obed sirkal ma piny kae mar county, obed sirkal ma malo mar president, gin gogogo emok gichul weg kembe gi e sa mowinjore. Koro chunowa dhi e bengi manyo kata title deed wachak go line of credit ni koromo tarik 5, 8 osara payroll wakielo chulnwa jogi. Koro ka kiny sirkal ochula tung'ado. Yudo kata mana wan watimo kamano. Idhi e bank, iyawo line of credit, in gi overdraft, in gi loan, emichulo go msara. To margin marwa e ohala ni, margin en 20-25. Isedhi e bank, iseolo atamalo midwoko go interest 14-19. Koro 14-19 isechulo interest ma bank, ini yudo 20-25, idong' 5. Idwa chuli tok dweche 6. Kata an man kani kawuono an gi kembe moko mag piny owacho kata migepe mag piny owacho ma kawuono e dwe mar 2 ni wabandho chudo mar dwe mar 8, dwe mar 9, dwe mar 10. To wan wasechulo jotich nyaka dwe mar 1 ma kawuono juma ni wachulo jotich osara mar dwe mar 2. Leo to nyalo lewe kembe mopogore opogore. Koni ni kata mane wacho osuru, ng'ato ka ng'ato niga ng'owa namba ne mochulo go osuru. Nitie osuru mwachulo tarik 9, nitie iluongo ni pay as you earn, nitie osuru mwachulo tarik 15, 16, nitie osuru mwachulo tarik 20. Osuche gi gin na gi tarik. Sechego to wachudo chon moloyo ma kileo ni weg osuru osebiro iri. Jatich to samoro kong'eyo en oneno ni nye wuon tich osechuli. To jatich maber mong'e gimo dhi manyo e tich ok dhi ng'iyo ni en to rito mwandu mar pesa di. En onego ng'i obed mana ng'ama jaratiro mong'e ni kawuono koka chako pesa mana winjora sama nindika ne en mare no emokaw, mare no okaw nikech orito mwandu cha. Owe ng'iyo nengo mwandu morito nikech en mobiro manyo tich. Ing'eni gini en 100 nyaka 50, idhi manyo tich, ibe manyo tich. 51 nyaka 100, abende ayawo ohala amanyo ng'ama ndik tich. Koro 50 gi 50 donjo 100. Erokamano Eric. Kaeto bende nitiere paro moro maneno ka bende owuok. Wachore kanyo ni nitiere kembe mayudo ka gindiko, seche ma gindiko to gindiko ni chukla ka chuk dari chulo 50,000 kaeto idhi chulo gi 6,000. Lerie wach ni be aneno ka moko joneno bende nitiere kod penjo e wach ma kama Eric. Pok awinjo mano, awinje ka nikech kata mana Fazul mineno wagogo kokoni wuoyo mana 30,000. Koro akia kuma ng'ato wacho ni chuk dari chulo 50,000, man to pok awinjo nikech wan gi chike. Kiyudo ka ichuli pesa matin gi ma chik dwaro, emomiyo wan gi jomiluongo ni district labor officer, labor inspectors nitie e sub county ka sub county. Koro gine ma ging'iyo kawuono ni onego kawuono wach adwana ler kae e Ramogi kae ni ka in chuk dar titiyo tich mar odiochieng', osachi ok onego kal 15,000 mane ma chik oketo. Kitiyo tieno osachi ok onego kal 16,000. Ng'ato mowuok manyisi ni onego chuli 30,000 ni owuondi, to kong'e kumichule 30,000 ni oterie ondikie kuno chuli 30,000. Nikech ma en wuoyi moro mikia kuma noae, ma kamora mora ma en osetie osegana wuok kilawe, kamora mora mosetie en ng'ama osewuok gi fuere, onge kama osetie maber ma onge fuere. Koro kabo odwa kele fuere nikech nyochako wach ni nomiyo wandala 7 kok wachulo pesa ni to odhi gowa fine mar 2,000,000. Yawa ok nyaka bede chike. Omiya koni pinyni kata ka nyolok loch olokore piny rabolo ma ng'ani chiewo gi ma, ng'ani chiewo gi ma, ng'ani chiewo gi mae. Yawa to kare kogol kembe gi temo lorgi to ji mwandiko 2,500,000 gi gin gibro dhi kure? Gibro doke maji e dho ndara. Onge piny owacho manyalo dwaro create joblessness ni joma nye tiyo ka obed ni koro gin gionge tich. Piny owacho kata Ruto manyo donjo ni osiko mani oidho ndege odhi loka manyo tich, osiko oidho ndege odhi loka manyo tich. Nikech ang'o? Nikech piny owacho nyaka ket yorno mamiyo ji yudo tich. Piny owacho ok nyal bet piny owacho madwa golo ji e tich, madwa golo ohala, jo ohala e ohala. Kugolo jo ohala e ohala, ng'adhi chulo osuru?
kiloro kembe gi te fazundno ento ng'ang ne ndike wang no regulate ng'awa ok magi nyaka wang'i jogi e tong wang wanyisgi na piny be tindo lony Ruto ne wacho ga ni jomo fuo rumo girumo adier piny tindo lonyo buogo ji ma kiny ka kiny gi ma kiny ka kiny kama ka onge i oboke to wabro na ng'ire kodi wang' koda wang' kwasomo oboke wang' koda wang' kwasomo chik wang' koda wang' kwang'iyo gima ne bunge okadho. Erokamano Eric, bende nitiere wach motenre kod rango ngima chukdar. In kaka jakom mar weg kembe gi abende loso tije ni rawere en gima kare awinjo kiwacho ne gilo milion 2 en gi milion 2 gi wiye. Mano en ranyisi makare ni adieri uteo mondo mi rawere obed kod tich kendo ganda bende moko kuomgi obed kod tich manyalo yudo negi nueng'o. Ntiere weche motenre kod rango ngimagi edeno ni welfare ang'iye ni to bende ntiere chenro muketo makare maneno ni gin bende kata gitiyo kamano to ngimagi obedo makare. Be un gi chenro makamagi Eric? Wantiere koda sako iluongo ni kungo wan gi sako miluongo ni National Walinzi Savings and Credit Society ma bende an jagoro mongirore kanyo. Koro chukdar ka chukdar nyalo donjo kanyo okeno matin kotieko dweche 6 mosekeno to nyalo kawo nyadidek mar keno mare cha to dhi otimogo gire moro matin to suda wan nyaka gi chukdache ma wan go kae miyudo ka moro kara kochopo godhiambo to donjo e somo miluongo mar mbui ni wamiyo gi loan wakonyo gi chulo fees kwasekonyo gi chulo fees ko graduate ing'ade ang'ada matin kose graduate moyudo kalatas janeno moro wacho kacha koro osache medore to koro gope cha ochula mos ka entie koni ni wan gi ji mang'eny manochako kaka chukdar an awuon an achiel kuomgi to kawuono ineno ka koro radio Ramogi TV nyalo gona simo mondo abi kae be an ja Kenya manokuongo bedo jakom mar weg kembe gi e Kenya kae majarateng' ne gin ga na jorochere gijiro ga jorochere bendo biro gidonje ohala ni to joma gindiko to jowagi to kiny ka giwuok ni an ajarachar tijarachar ibiro Kenya ka omina oboke moro mar donjo idho ndege lor jomindiko gi to mana jowa mowuok e kor gwenge waka osara to na macha kimedo matin gi 1000 na jogi to ok chul machik owacho wadwaro chik mang'iyo kon gi kon koro welfare to warito wan gi kuonde moko bende yudo ka chukdache gi gin be giwegi gi chaka chama gi moko bila mag mine gi nikech ji bende kosebiro ji 2-3 kamoro gibedo gi paro moko wamiyo pikipikni mineno gi wamiyo gi loan ginyiewo pikipikni wang'ado gi oketo rawera moro riembo ne apiko embo yudo 300 moro kanyo pile kochopo dwe korumo en gi pesa ne moro kanyo omiyo mano e yo mwatiye kod gita koni ni wan gi sako e yo mayot ma ji konyore bende wachulo gi kokadhe bank samwachuli kokadhe bank ka bank oseneno kosachi biro consistently mosedhi igachiel in gi barua mar permanent wachiwo undertaking koromo inyalo dhi tiyo le bank to waketo check of system mshahara ni kadho mane bank cha koro pay point ok inyal loko koro mano bende yo mwakonyo gigo ok wachul gi ni dwe orumo ni kwano ni 16,000 ende watere e account mari e bengi jogi bende jochuk deche wagi beti yuto mane bengi koro oywana pesa ne bengi ka omiyo wach sako no emwa temo encourage mondo gidhiye. Erokamano na Eric, bende nitiere wach motenre kod ng'eyo kaka winjo bed ni gitiyo kato motis ni training and professionalism ng'eyo ni bende gitiye lai mowinjore nikech nitiere jomoko ma bende nigi kod paro ni chukdar onge kod tiegruok moro amora. Ler ne nyikwara mogi kit tiegruok mutere joge kapok uketo gi mondo gichiw arita. Watero gi tiegruok moro ma dho wagunda luongo ni read write literacy basic odoro ng'at moma onyalo somo dho wagunda to onyalo ndiko dho wagunda to wanyise kako nyalo go peksen ng'amo donjo kako nyalo cheko seche moko ng'at me waparo ni ng'ama rach kaka inyalo kete kamoro matin kwarito obila mondo bi omake jomoko nyochako wacho kaniyo chukdar koro sani dhi yiene gi mako ji mago be onge chike fazundni ema wacho gi jomoko oko kucho nikech chik wacho chukdar nyamana meko
kaka japiny nyalo citizen rights to arrest cha. But okinyal wacho ni chuk dar en bende oyiene mako ji nikech chuk dachewa gi bende odak e informal settlements kuma bende ng'eny ji ma ok be ahinya odake. Ka koro ikete ni gidwa meko to wang' odok e informal settlement ise expose gi family mare e risk. Koro one training mwaterogi wan gi body mar sirkal miluongo ni National Industrial Training Authority NITA kata NITA kihero. NITA ni oloso gimiluongo ni curriculum moting'o kaka wapuonjo jogi waterogi e training sikunde. Private Security Regulatory Authority benye chiwo licenses ne jogo man gi training institutions but training curriculum to wuok ir jonita. Kanyo bende kidhi ng'iyo tibro yudo ni koko nitie kendo kind fazul achiel ni gi jata tije mar NITA. To NITA ema is the parliamentary approved institution mar training nikech kateri kuno kawuono misomo miduogo gi kalatas to kadhi e NITA to NITA timo employer reimbursement of gimanye watiyogo e tero jatijwa e medruok mare mar lony kata somo. Bende awinjo ka okimor ahinya gi weche kata chike ma Fazul Mohammed temo mondo mi oketi obeda moko kuom yorego ma bende tayo godo kembe mag chuk dar. Nyiswa ni to ere kumutiye gi piny owacho Eric? Ere kuma koro donje ma koro tiye gi piny owacho kanyakla mane ni uchiwo arita makare pacho kae? Gima watimo collaboration machiegni kochako on the ground gi local security agents wan gi ng'ama iluongo ni OCS wantiega gi sector security committees kuma wagoe bura gi OCS gi ng'ama iluongo ni chief gi OCS gi DO gi DC gi county commissioner gi regional commissioner. Wan gi collaboration mechanism no watiyo kodgi machiegni. Iyude kare elo ng'eny atamalo 99.9 gi nyukta 9 kaka jogo mondiko chuk dar wakwedo matek matamre gi nono weche fazulgo nikech onge kuma chiko yie kodgi nyakoni pod anuoyo kae e mbui ma wahero mar Ramogi TV ni gigo Fazul owuok ge ode gionge chik. Emomiyo kata jata migepe mar ndiko ji nyadendi Florence Bore minister nyose golo boke mare ma official mowacho ni en bendo neno boke Fazul no kia kuma Fazul oaego to cheko chik oyudo ni chik poko lokore pod ene ma en gi teko mar chiwo omenda monego chul to nyo wacho no omenda go gin magi ma en 15,000 gi 16,000 ka jata tije e sirkal ma ema advice kata cabinet ni ma em Sara nyadendi Bore ni e bendo segolo oboke mawinjore gi marwa to Fazundni kara en mare ni oago kure ma emwa penjo emomiyo wakoni Fazul winji we chalo koko moro makori buogo wago kage kae ni ng'eyo asewacho wachni gi jotelo mamalo asewacho wachni gi kia siasa mane jo siasa tibuogo wago nade to wan joma go ohala mwane gi license mwachulo go osuru mwasechulo go permit kamora mora ja siasa tibiro buogo wago nade ni ja siasa moro nyonyisi ni in koro lokri koko makok watimo kama time kama in lokri koko ng'amoko timo kama titimo kama tong Fazul beda koko tong chik bedi moloka local authority mar Fazul no koko. Erikero kamano kata kamano bende ntiere wach motenre kod ntie chien kacha no aseneno kan seche moko yudo kochuk dar kar mondo me obedno en mochiwo arita tiyudo ka ntiere kuonde mag yudre kuma tek makata gin binego gi jonjore. Ere gimutiyo maneno ne jogi obedo kod arita makare ginyaritre kata gin giwuon be gin tiere kod ritruok moro maneno ni gin bende gin kama kare kata bed ni jonjore oponi omonjo kumoro kata kambi moro magirito to gin bende gin kod arita makare Eric? Penjo maber kendo ang'e kuma pachi dhiye. Ndalo moko kendo Fazul ni nobukore okonia ni chuk dar idhi mibunde to mano be onge chik ting'e ni hazards nitie hazard iluongo nang'owa iluongo ni kibaji
kata atari mora mora, onge kama onge hazard. Magi luongo ni occupational hazards. Kata mana obila ogul mama mondiki ni. Ogul mama ni yudo kowuok ka odhi kata mana rito bengi moro ting'o bunde ne moro kanyo. To joma richo kucho, obete, omae bunde, onege, waseneno gi ka gitimore. Koro watemo mana ni atmosphere mwaketo ma conducive, but kendo waketo insurance ma iluongo ni Workers Injury Benefits Act, iluongo ni WIBA. WIBA ni ka jachuk dar ohinyore e tich kata otho e tich, to insurance chule. To weche bunde ka bende wuoyi ni ema nobokorego, to gionge chik. To bunde 30,000 we chaka ariw ni mano gima. Kata pesa mineno nyo wacho ni wachulni. Kata ogolo mama mosewuok Kiganjo kawuono ok chul pesano. Japuonj mowuok e mbalariany mochako puonjo ma jo TSC ondiko ok chul pesano. Nyiso ni kara tijwa ni koro Fazul olose ma koro polis karo nego were gi tij polis cha obi ondik marwa ma chuk dar nikech osache koro ingo mar polis. Japuonj moro ma nyon ndiki mopuonje secondary tie dala ma japuonj kwano cha owere gi puonjo kwano cha obi abia kawa miye kamoro riti oyudo sara mamalo. To yor ritruok en mani watimo coordination. Kanitiere kama wanene atari to chuk dar gosime ofis, to ofis gosimo ne polis, to polis ema koro biro. Polis ema wan be wageno ni nyalo biro konyowa. Wan kaka chuk dar watiyo under auspices mag citizens security coordination. Watiyo tiya gi jopiny to gi polis. Polis ema ngi power mar arrest, polis ema ngi power mar detention. Moko manye wacho ni chuk dar bro chako mako jigi. Magi ji wuoye ji odonjo ka nyoro Lydia, ji nyodonjo ka nyoro, kingeni wan gi piny owacho manyien, ji nodonjo ka nyoro. Ji koro ng'ato ka ng'ato dwano winje ni embe oluongo jofwambo moko dala gi, owacho negi ma, atelo ne gini tinde, owacho ma, ng'ama dwa somo onge. Mane gima inyo waka. Ng'ama dwa luwo chik onge. Ng'ato ka ng'ato dwa wacho acha mare. Dongi somo ka nyaka nye wach mach moro nye wuogi kata yudo ka migao ka migao mar sirkal ogolo boke. Migao ka migao mar sirkal ogolo boke. To boke gi gigolo mana ka ji owang'. Sama nye ji poko wang' nye okiwinjgi. Wabedo gima iluongo gi kisungu ni a reactive governance system as opposed to being a proactive one. Very sad. Leta ina. Bende nitiere kumoro Eric ma bende unyalo rome gi Fazul Mohammed mondo mi unene uketo winjruok makare nikech seche ma bende koro golo wechego, ogolo oboke miwacho ni sigolo ng'ato dwani mondo owinje karo chuk dar ka be winjo kaka owuoyo to owuoyo kaka jatatije mar riwruok kata CEO mar riwruok mar kembego ma bende koro winjo bedni rango wechego magarita. Ere kuma unyalo rome mondo muone kelo kwe kendo wuoyo dwala achiel Eric? Nye wageno ni sama nye pogruok paro osebede kinde kodwa e omenda no monego chul chuk dache gi, to Minister mar Labor and Social Protection moluor nyadendi Florence Bore nyowuok mogolo oboke ma official mowacho ni e pogruogni chik wacho ma. Koro kanye minister se wacho position manye chalre gi marwa. Geno wanye en ni Fazul nye dhi luongowa to nye bedo kodwa piny. Chik wacho ni kama pogruok e paro obedo e kindwa gi Fazul to wanyalo escalate pogruok mar paro no ne minister mar arita kwe Ngire Abraham Kithure Kindiki ma bende e jumani wadhi oro kuome kwayo mar oboke ni jaduong'. Wuodi ni wacho weche maonge chik, nyawadu motelo ne ndiko ji ma bende ni e board mar Private Security Authority ni osewacho machal kodwa, to wuodi ni pod wacho mopogore. Bedi ka ne ondamo moro mar chwat iduoge e line oriwre kodwa e paro. Mae kama koro wadhi dhiye nikech kuowuok ni sani pachwa gi pach Fazul osechalo otieno gi godiechieng'. Koro nyaka oyud ng'at moro ma koro bire maonge gi paro ma koro chalo passion kata feelings machalo ni dhako weya kata chuora riemba bila cha. Wadwaro ng'ama biro masoba mawacho ni chuk dar to nego chul maber ni kare. Wabe wayie ni chuk dar to nego chul maber. To chik wacho no nego chul gi pesa di. Kech wan to ok waloso chik. Chik olose bunge.
Koro chik wacho ni onego chul gi pesa di. Koro chike monjo bed ni loko chike monjo bed ni loko e pachi. Chike monego bed ni loko to kapok olok chik to bende piny owacho wanyalo bedo go to wanyisgi niya un bende munyiewo gini kuomwa to unyiewe gi nengo man pinyie moloyo. Du mede budget mondo umed pesa ni. To apani Lydia wadak kodi e Kenya ka. Piny owacho ni be king'iye tang'eni neno ka aguchgi chal no tuch matin ok ober. Koro akiani be giikore e meto, ka giikore e meto, wambe waikore e medo. Erokamano Eric, nyakono mga jong mano kanyo en Eric Okeyo mabende en jakom machon mar riwruog kembe mabende chiwo wechego mag arita kata chukdar. En twak mabende Uganda osebedo ka penjore ahinya jogo mantiere sekta no. Angeno ni ochiwo ler makende, winjo kowacho ni nitiere chike mowinjo bed ni loko mondo sirikal bende odewe weg kembegi mondo megin bende gichud makare. En twak mamanyogo piny e chenro ni mar amany piny wuok tich odhiambo ma kamae. Erokamano kuom keto Ramogi TV wanere kendo sade weche manyien mago imore nyinga Lydia Okeyo.